LTN kambi mar LTN no dhi kuchocho kendo I was watching keenly in each and every step you are making. Aneno kuchopo kuchocho ma dakteche oringou okoni ng'ano wang'eyo ng'ano koda donjo wachne waling'a ok ni morowa omiyo piny ikwalowa to kuo manano ne mokaduwa kuo mar wang' teko emokado osiepna sha kan kewa for whatever Movin is going pesa biro ne Movin onge mano kuo mar wang' teko ema wuoye kuo mar wang' teko emokaduwa kuo mar wang' teko mano ng'ama kwalo Movin kwalo wewe manga Movin kwalo japiny bwana winje uru ikwalo jopiny nang'o yawa an ng'eni ya gima heroga an ok aluoroga osiepega kendo anyisega everything point blank ema wacho ne kamera ne mawuoyi ang'eni en kamera manyisi ni ya an akonoga ji points kamano onge gima pandoga ni Movin stop stealing from people, go and work hard. E TikTok ka wan e TikTok nwa manyo yani just for fun. E TikTok wan for fun. To jok moko mako TikTok ni gin nyaka gidhi yund sianda gi e street koka ginwang' pesa. Mano ok tich. Ine bwana dhano nyaka ti matek Omari. Dhano nyaka ti matek. Ing'eni ya jogi odak e ngima moro, matli ien jogi dhi chopo kama dhi go e jingeta. Omari, TikTokers gi dhi chopo kama dhi go e okanyi ine mbele ga, Omari TikTokers dhi go jingeta. Nikech already dhano sani oseng'egi. Dhano oseng'egi. Apiny ng'ato kaka koro gima koro timre ni. Next time ka koro duogo, ng'ano ka koro ero kuwacho ni koro tuero. Koro kidney machielo chako fail. Koro gi fail kidney ariyo. Koro golo tel ma koro ma serious ng'ani bana keep ngiuru beduru ready LTN kabro kelo nu gima modwaro LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela This is serious, very serious. Movin Freeman uneno gokinyi koketo posters kata oketo picha ne gi karatas moro kanyo ni mano medical report mondik gi lwedo. Koro pesa wa 200K to to 400K. Wadakono uri kaka nwaneno gini nwa lugolo team mowuok Nairobi modhi osiptand cha. Team mano bedo led gi Omari Nas. Makano gikir daktari kane gigikir daktari ma daktari ofwenyo ni gin jo media moa ke TikTok daktari no kwedore kendo moringo achera moringo marach bang'e timni no wuogi nurses man kanyo mopenjo gi rieko ma nurses owacho maber niya surgery kumitime maber en Ngara hospital cannot even cost 100,000 mabe giwuoro wachno. Movin Freeman, you are a young man. Awinjo ka adek tatu no wacho ni oweki gi dhako manyocha chulo ni yot 35K. Dhako ringo la lok dhako dayo moti. We uketho nying jo TikTok. Movin Freeman we kwalo jo TikTok we umiyo wabedo branded nying magalagala ni jo TikTok kwecho. We kuru kwecho. Kionge pesa biyo yo maler mondo iwach ni ato taonge pesa. Adwaro pesa mondo akonyra ge yo makama mondo ne kaka ikonyi. Movin Freeman ng'ata manoseoro ne Movin Freeman so far en gi siling 170. Kata obedo mana ni euro 20 bob kata 50 bob, you should ask for the refund. Nyaka pesa ni no nyaka nyis Movin mondo duok ni pesa ni. Nwatimo investigation mo adhi hospital. To Movin Freeman kionge pesa ng'ome ne dhi hospital jo pesa. Tiwe mama Lucy kubuti kumidake no ichakiwe Ngara. Kunde ma didhi tinyisi ni tim kama idhi hospital mabeche tek tibiro ka. Kata obed mana hospital mabeche tek onge surgery kidney stone migolo gi siling 400,000 baba. Wasetimo investigation mo ang'eyo gimida timo gi pesa ba. De maketo Nairobi gi de gi magi de dayo ok tim ng'ato gimoro dayo majara tengo gi mabiro timo ni. Daya ibiro mana yuko ne dayo jamna. Kise yuko ne jamna toringo dhi ir ng'ama chielo kise joge. Nitie TikTokers ma Nairobi kuodo wiwa mok ber. Nyaka rombo ko tho to ywak.
nyaka misungu mok kata watni uthinyo umu e kamera uthinyo umu mondo uyud sympathy. Nyaka mana jagweng'u motho kata mana jakanisa gi dawe motho ubire TikTok kane mondo solnu. Dhiuru ti. Wanyiso Movin Freeman ni Movin Freeman, you are a young man. Dhiem jengo kata wan mjengo ka. Maot makata poko go plaster biro manyo kaka inyagone mjengo. Dhiem jengo iti. Nikech ang'eyo ni chieng' moro kan gi shida genuine problem madwa ni asol na tabro bire TikTok ka mondo solna. Jodalawa. Umiyo TikTokers ocha left, right and center. Makata TikTokers ma Kenya ka onge value nikech elements moko man Nairobi gi. To gini onge TikTokers ma Mombasa. Jo TikTokers ma Mombasa are working so hard. An king'ia gi koni awang'o radio adek tatu uso rech. Adek tatu uso mana reche cho mtwapa kacha. Mr. Kedebe wango mana rete diani ka. Ulo wagang'o. Dayo kose mi pesa moko matente dhi nyiewo golewni moko ariyo adek kore ni kori lich ibiro kono go jika. Wan ka kendo wakono unia program mar Movin no en null and void. Kendo 170 misechoko irgo duok ne jok mano mi pesa no. Duok ne jogo. Kuneno video magi team man waoro Nairobi. Movin Freeman. This is wrong for you. Man gima rach. Bed ng'ama tin matiyo. We depend on G. An koka man to ma Mr. Kede awacha yueyo kenda kono evidence nitie. Wan gi video kendo wadhi post kaka jogo ne wuoyo. Ero uru kamano. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Jikwara Mogajwang, sama wadhi mbele gi kusherekea tho mar Chebukati. Gima ni public domain to nyaka wawuoye. Wang'e maber ni ne pod wawuoye wi Movin Freeman. Movin Freeman no weke gi dayo moro Nairobi ka. Nairobi bute ka. Dayo dhi opango ne od siling 30 gi wiye, ong'iew ne TV, ong'iew ne fridge, ong'iew ne gimoro amora, mong'iew ne nyaka lepe morwako momiel godo go te, nyaka wuoche go te, nyaka sime iPhone 13 Pro Max. Mago kadwa donje, mano be oken shida nikech miyo ne mano amua ni en otiyo sama Movin nindo to oro ne pesa. Okadwa donje mano. Miyo ne doge mano e amua ni sama Movin miel to en otiyo to oro ne pesa. Okadwa donje. Movin jasiaya. Winje gima Omari Nas no wero ka. Wuod siayo winjo dayo ka. Jasiaya be donge dani nyocho weko. Koro sida en ni Movin Freeman, mokwongo Movin Freeman luongore ni Freeman to oken free. Oken free, oweke. Kochiemo to chiemo gi nying dayo. Kopielo to pielo gi nying dayo. Kaso koro biro cha dayo. Omari Nash no wero gigi, ya winje gima Omari Nash no wero ka. An gima fwenyo angla, ng'amo tingi dayo to chayo dayo. Eno ng'ama dayo nyaka riembe. In dayo, dayo eri to in kendo koni chaki kelo ujenga. In nyaka ot mopangni, michulo ma ino kichulo, ikekata ni chulo nang'o. Ikaw nyiri kori kele. Udhi madho go kong umielo ga jawa. Sani koro kadayo oseweyi. Ni koro in gi depression ni manyo rent koro tami chulo. Wuoch mani rwako koro rumi dwa ni ng'iew wuoch manyien. Ibiro dwa ni gi kidney stones. Kidney stones to ng'ato nyalo bedo go samoro intie godo we don't care. Kidney stones mano to we don't even care. Wakia ni sama ni dayo ni oweki. In pesi gi ni timo gang'o? Pesi dhi mielo go mana inda. Movin kuma inda nitie, Movin nitie, en kumora mora. Ma inda nyise ni, omera. To ini yueyo karang'o? Yueye yawa to.
Kisumu entie, Nairobi to koro ogoe touch. Kare dayo mane fande. Sani koro dayo we. Obera, TikTokers ma Nairobi munenogi. Munenogi, moko kuom gi onge mana pesa. Oweke gi wigi thin gima gitimo onge. An we aus rech at least ngege kobiro ya Homabay ya Kisumu. Wauso matin, wachoro go ndalo. An kata an mokwongo an gi single mother moro Nyali ka mangudi ka chieth. An wena kaka an, donge okachara kata ng'at moro moweki. In fact, ko weya kore ka ngima na dhi bedo maber. Sade anti kore ka ok chal kata. Yani single mother manyaka ode isonyo kuon manodong. Movin Freeman, sadi kore to ni manyo rent, idwa timni surgery. Wiwa poko wil, nwa nyiso. Unano jok magudu sianda kia TikTok ka mang'eny gi, apart from me. Bagi jok maunge pesa, oweki. Gisungore no ka gi pesa moko margi. Anto afadhali achwe rech ta usi, audi siling 100. Achul go ot. Single mother kangu luonge odo dhi omiya chips achama tieko wache. Okriemba ot. Movin Freeman, but in fact we look nyingi o ai Freeman obedi gimoro. Nyaka gisani pod wadhi maber. Yes guys, it's your guy and I'm here. Adwaro kawo video ni kadhi wuoyo gi English akia ng'e dholuo. Ana janam. Mokwongo adhi wuoyo komakre gi video mana post nyoro gotieno ka ne hospital itimo na CT scan. Kendo nyitimo na CT scan kata unu neno nilikuwa osi tuo mane chama Bernard describe in the caption. Nikwambia hata hotel mara okti till na siku hizi na misbehave mweke pesa kwa pochi. Koro gimada temo make clear in the air en gimora di achiel. The video manyoro nyaka manya post no, I never meant to affect or to troll anyone with it. Maki feel like no affect you, I'm not sorry. Lo create many. Gimata moche ni kiwinyo kagima no affect you, affect a brother, a friend, a sister. Iwacho ni jaricho rengo makata ng'ama lawe onge. Maka pastor somo mama chweto chich ni pastor na yalo ne. To kata ng'ama na yalo ni onge. Achich ni video no ka chich aparo. Onge kata ng'ata achiel mana tag. Une makoro no tag je comment section. Ng'e gimo no tag. Koro ani lunga ne janam. I'm proud of my identity. I'm not faking it. Anadake bed sitter. Bed sitter not mokuong. Makilo nyiridu kacha. To nyaka saende neno dugi. Nyaka disi. And I'm proud because there are those who meets my standard. They are proud of where I am. Because there is no need of faking my lifestyle to meet in some people's standards. Okay? Kuomoka aina deadline. Siku yako ikijipa, itakuwa ni ile say ni God manze. But before it reaches there, don't fake your lifestyle. Koro, the video I shooted yesterday, I never meant to affect anyone. But if you feel affected, restrain from your moves. Nikechorach. Okay? Just live with the less you have and always learn to be appreciateful. Koro, the video is no longer there, but ngamanyalo feel interested, maro watch go, I can send it to you. I still have it in my phone gallery. But it wasn't meant to affect anyone. Mangama no be affected. Ana chalama na pastor mane yalo mume kanisa. Kunyoka vaso chuoi lokriwe timbeni. Ngama lao record yonge. Anyway, thank you guys and thank for your support. You can just tap the follow button, like and comment. I'll follow back everyone. Thank you. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube,
TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoromogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kendo wan kaendi gi Jano the Governor iluongo ni Jano himself. Wasebiro ka kendo koro wadwaro nyenyo e lela we akunga ket gina maber gir sound. We akunga ket gir sound maber wadwani watang ne jopiny kaka en. Adwani watang ne jopiny kaka en. No, ngamo waso gini fuku. Yes, Nyakoromogi, wasebiro kaendi wan gi Jano the Governor. Iluongo ni Jano mame, Jano meru makata chori koni matin Jano. Kuongi mos jopiny, ilal ndalo mang'eny. Alal kuna antie. Antie mane chimoko sebedo wanto, but we are now here. Yes. Sani koro wabiro nege. Jano the Governor mos jopiny. Amoso jopiny no kwe. Wana ka kunga pile ni Jano the Governor, Jano mame, meru makata chiene be amara mnado kigombi mano mundu baba u. Yes. Gima wan go kaendi en ni osiepi tuo. Kendo osiepwa iluongo ne Movin Freeman. Kata kamano nitie gik moko mosebedo ka wachore mopogore kone gi kocha to wan kaka LTN bede waere ng'eyo ni to jok machiegni gi Movin to wacho na tuo no en tie pesa no ema onge inongi mamodak sani there's this thing called insurance cover and you know insurance cover en gima sani in fact tuo motuo cha maja nyathi tuo kidney stone mano nyathi tuo ma en gima ken insurance cover sha nyalo cover treatment of a kidney stone cannot go beyond 60,000 no 200,000 or 400,000 you can say we don't call it. I know I'm always silent kora loge mana mos raka out data mos Kawuna no LTN can be married LTN no the kuchocho. Kenda I was watching Kinley in each and every step you're making. And then no kuchopo kuchocho. Mada techo ringo. Okoni ngano wangai, okano kona donje wachene. Walinga okni mora wa omijo pin. Ikwala wa. To kuo banano nemo kadua. Kuo marwang teko nemo kadu siepna. Sha can care for whatever Movin is undergoing. Pesa biro ne Movin onge. Mano kuo mar wang teko. Abi un ber nu ka ng'ato kuongo tho kore kukonyo. Mago doke sida. Gima wache ni tuo no en tuo ma shakan cover. Kuo mar wang teko ema wuoye. Kuo mar wang teko ema kadwa. Kuo mar wang teko. Mano ng'ama kwalon. Movin kwalo. Wewe. Manga. Kwalo japiny bwana. Wije uruwe. Ikwalo japiny nango yawa. Arama kame. Aningeni gimaeroga ano kaluro ga osiepega. Kena nyisega everything point blank. Makame. Ema wacho ne kamera ne mawuoyi. Amba ne kamera. Wewe. Angene kamera manyisidi ya. Ana konoga ji points. Kamano nge gima pandoga. Ni Movin. Movin, stop stealing from people. Go and work hard. And Jano kama aonge piera lakini atemo matek auso mana gira matino kayudo kala mana mia bija moro mane mara. Men should go and work. Jodhi mjengo GOT wach moro ni jiro bera bede ot to rono maji gi thuon. Maisha ina shortcut GOT. Ban content creators tiuru kada mana mia bich mane mari dano ti kuo manana ni wangane okwalo wakendo kuera ayueyo Bwana iwuoyo ne jatuo marach tafadhali. Koro jatuo ma wuoyo ni yawo jatuo piny oloyo wan imlo ne sha kituo sha will cover for that thing. Donc samoro jatuo pokore. Maleda ni osoptal mimi wa bilo osoptal mok nyal kara mana baro oyieyo kara mana yiere mo oyie mo nyal baro ini di bari kanyo osoptal no dano tich tiatia makadino mana miario mane mari dano tich atiko burano wawinje Jano the Governor. Dano
Movin owe kuo dhano ti bura na tieko. Nyakwamogi hapa ni winjo maler kabisa mani luongo ni Jano the Governor, Jano mame, Jano meru makata ber maromo nade to kigombe mano mwandu babamu. Wan kaka team LTN wabiro kaendi wawinjo mana kaka jopiny wacho, wan pok wawuoyo, pod wawinjo kaka jopiny wacho, wan gi jok mopogore Nyakwamogi mabende nene e different ways. To wan kaka team LTN wan wami microphone tiwacho kaka en. Aneno ka wan kaendi gi engineer Juma the Boy. Engineer ang ni wuok osiluoro kamera. Engineer Juma the Boy ang ni wuok osiluoro kamera. Nyalo wacho mana matin. An ka aneno kutimo interview kae. Tawacho ni mondo bi abe achike itanto kara ang'o madhi mbele kae. Koro inyalo lerona kinaga. In fact gimotemo wuoye en ni wan kaka joluo iwacho ni wahero maiti. Ok wahero ng'ama ngima, wahero maiti. Iyudo ka sani Movin tuo to ji lawe. Instead mar mondo ji okonye to ji lawe. Nyiso ni ji rito Movin okuongo tho, koreka ji osol millions. Koro mane ma kaka wan team LTN, watemo penjo ni un kaka joluo, ang'o miyo kwero ng'ama ngima, uwero maiti? Okay, personally an awuon ahero ng'ama ngima. To ng'ama ngima matiyo matek ahero kabisa. Ineno. In fact, kata an awuon asega bedo ka pinje niya. Aneno ka bill nini till moko ringo everywhere, kata ni WhatsApp ga nyocha gigo opong ma ngata sambaza tilno. Tapinyo to tilni en til mane. Pile kichoko ni ngato pok na neno ka til ozunguka social media design. Aneno ga kupo ni ngato tuo. To iwuok achiel kachiel ngato wuok to dhi hospital kama jatuo nitie. Iwacho ni ma jatuo. Ng'ani tuo adier kineno jatuo ng'ama tuo kata kichopo kana tibo ni ng'ani tuo. To wacho niya ng'ani tuo to kowadwa konye. Seche makoro ng'ato sechopo kanyo ka oyawo live to wacho ni ng'ani tuo to anene adier wabro konye. To ma til emanyocha zunguka. To bang'e no katil osezunguka to wan waneno maka dhano wuok ochomo kanye Mombasa na Mchumbi. To dong dhano nyocha chomo na Mchumbi. To giwe Movin Nairobi. Movin nyocha nie tok gari. Gari montie nyocha chomo Mombasa kae. Seche makoro weche gi osemuoch. To giwacho ni pesa ma nyocha osechoki. Gidhi timang'o? Gidhi chamo go raha Mombasa. Gidhi dogo nigo dendgi pole. Kanyo donge ma gichao gi live ka giwuoyo marach ni wanto kata wacho Movin tuo. Ineno. Movin man matuo to Movin nyocha ter nyaka Mombasa. Kwani ni yagino? Movin sani nyocha gisedhi Mombasa. Sani Movin wuotho mai tok 10 gi pesa ma nyocha choki. Nyocha Movin odhi treatment Mombasa. Kok treatment nyocha dhi dogo dende pole. Ineno. Bwana ungeni wa understand sani 1 January. Ineno. To January 1 February bwana. 1 February. Ingena podan chien kabisa. Ineno February gi January. Otek ni ngata otek ni jothum. Otek ni ngata kata wan oteknwa. Lakini ando wanu konya bedo mateknwa sana nikech ang'o. Wan kod gik moko mwatimo. E TikTok ka wan e TikTok nwa manyo. Yani just for fun. E TikTok wan for fun. To jok moko mako TikTok ni gin nyaka gidhi yund siandagi e street koka ginwang' ang'o, ginwang' pesa. Mano ok tich. Ineno Omari. Mondo mi wabi winjre gi jogie. TikTok ni aparo ni kanobiro dhano duogo oloke opposite. TikTok nobiro for fun, ng'ato nyalo advertise tije, ng'ato nyalo timo gimo kopo ni in upcoming moro iwuok idwan mondo ing'eri, inyalo tiyo gi platform no. Lakini platform ma TikTok chi dhano noloko marach. Kanye mako ginwang'e wa mamas, inwang' kaka nyero kowere gi mamas, gin koro gin timo omba. Ineno kata gik moro miwenyo inene tap. Mani ngene tap ngene dhano kiaga ni tap en ang'o? Tap en maiso niya, yani en terms ma begging, yani gikwecho. Ichalo ng'ama yie koko. Ichalo ng'ama kwecho iketo kombe kingi tiboloni. Mane tap. Ineno. To mane aka dhano tiyo loko TikTok. Bwana dhano nyaka ti matek. Omari. Dhano nyaka ti matek. In pok bana Omari seche moko yawoga live to pok na winjo kigo tap to seche inyalo yawe kata mane dwe inya yawe diriyo tichiemo to kendi dak. Ano kata kamera sani edo ma kamera minyiewo ma kamera madhi
gino worth mana almost 800,000 kamera to nitie cheche miso ng'ato nosolni to kwanza e TikTok e mako ground ng'ato ng'eyi to pok ni wacho nosolni an kana we December na we ka ni kamera mo mathin mar 1,100 gi wiye sani ni kamera ma worth mama 1 million ndiko donge mamenywane itiyo matek koro ng'ato nyaka ti matek mari dhano weti ng'athi kopone ni ya Nairobi ya dala by mistake tidonjo Nairobi ka tinwang'o mumamas tinwang' ka mumamas nokteri maber nikech beng'e shida pod mana gin gidonjo kato gimanyo mumamas to kosenwang'o mumamas achiel to ok rome oduogo manyo moro koro ing'eni obuoga bedo kowilo mumamas gi nikech ok rom tich matek be kodwa ini pan yase wuok ka e gidhi chung e street gi mielo gi winyo sianda ni ing'ama dichuo monego be ni luongi nuon ng'ato TikTok in fact TikTok oketo dhano ti nyaka wasumbni donge en kaka talent mana kaka Prince Indah wuok to dhi were stage ng'ato be wuok dhi go ajawa kaka obuolo donge kaka embe en dancer koro nyalo wuok to dhi omiel because that is talent and they say talent pay iwacho ni Prince Indah iwacho apenje Prince Indah seche mowuok to dhi to ochung' e stage to wer faida en go koso onge faida aya Movin owuok to dhi e street omiel faida mane ma en go mana kipenje bedinge niya kata mana jogi ok chulga beng'e ok chulga beng'e ni ichulogi koso ok chulgi ga akiadi to mano ema keto ing'e niya jogi odak e ngima moro matli ien jogi dhi chopo kama dhi go e jingeta Omari tiktokers gi dhi chopo kama dhi go e ji okanyi ine mbele ga Omari tiktokers dhi go jingeta nikech already dhano sani oseng'egi dhano oseng'egi apiny ng'ato kaka koro gima koro timre ni next time ka koro duogo ng'ano ka koro ero kuwacho ni koro tuo ero koro kidney machielo chako fail koro gi fail kidney ariyo koro golo tel ma koro ma serious ng'ano madhi chokoge in gadier koro dhano weketo jokes ituo kopo ni maisha obedo matek kata an nyocho bedo na matek mbele komari apani nyocho neno ka lal ok nyocho kaneno to seche mobedo matek ok anya wuok nabiro social media nabiro timo omba mano gimo kanya timo an ng'ama nochwe gi lwete bwana ang'ama tiyo matek ta ng'ama niga kili to kata momo be wacho ni ng'ama otiyo manyaka chiem ng'ama en assurity mane ma un go ni Movin ok tuo bwana Movin ne bed ni tuo Omari ne kelnwago apenj bwana jadi mosechokni Omari e hospital jadi to chakre karang'o mosega chokni picha in seneno TikTok kaka dhano chokoni picha mogo ma ng'ato nindo kama maybe nodhi kanyo for check up otimne scanning onya chulo kata gimo mathin mondo odhi otimne scanning to e harakati no tegi oyi picha koro wane wachokoni picha wane kwachokni Movin aya en owuon ang'o mane mone wuok Movin en sasa ya Movin yaoga live do Movin jawo live ang'o mane mone to yawo live kata okawo ng'ato Evans apano no Evans Kenya en osiep Movin ang'o mane mono Movin nine Evans to dhi kama Movin nitie kane ging'e ni gini en adier Movin tuo to gichung' kanyero to optim ang'o oyawo live kama kawaida kakichokon gaji to wacho mae ng'ama wachokoni nyocha mali safi ochokoni ng'ato ka niluonge ni ng'ano bwana ni manyocha mali safi gino chokoni mali safi ne gidhi kama jatuo nitie adier ni waneno macha jatuo mochokne monwang'o konyruok to mae choko ma idwa chokni picha in fact this time bwana okwachak wachokni picha ineno to kata kopo ni tuo to wan wawegi wan gi dakteche wabro biro mwapimi magwan wang ni ani tuo no in gi tuo adier TikTok ka dakteche ng'eny sasa muwinjo ni ng'ato tuo kata an kopo nuwinjo na tuo tubiro gi daktari
kapo na wacho na tuo ni kaswende mamaka tubiro gi daktari umak hakikisha niya an gi kaswende adier kokuchak chokona to wach moro nu udwa choko ni picha mano e TikTok ka olor to maduong' mogik nyaka uti matek uzembe were urgo udwa chamo to ng'ama chamo mano haram iluongo na haram ineno nitie waslam wacho ania ma ineno gik matime TikTok magi haram mago joma cham mago nini joma onge gweth bwana e TikTok ineno to pesa haram inyalo nuang' kata ma milion sanie to kinuang'o milion no pachi bro go kanye ni nitie ga Mombasa kama miluongo ni Malindi to kichopo Malindi bang' wik achiel pesa no timang'o orumo dak ipenjri nang'o miyo TikTokers ng'eny TikTokers ng'eny to gikwecho timigi pesa ang'o ma gin go TikTokers adi ming'e man gi geche TikTokers adi ming'e man gi geche tong kae to dhogi riek ma giwuotho ma to giler seche gima ginyalo dongo kuom pesa mimigi no mar rwakruok maler ma convince joma dwa migi ang'o joma dwa migi pesa to kopogre gi mano bwana jogo kinya endelea afadhali Sindi nouso mia moendelea otimo ang'o otimo kata be kopo no kotang' ineno gimotimono mane mokwano kopo no manero kata obe sani owere gi ot momo neno mopango momidonje gi lift ma very expensive ja omanya ne kako nyalo nyiew kamoro otimo ang'o oger kamoro nona to be onyalo duogo mago pes maonge gweth pesa mok maluchi okochwere mago pesa maonge gweth mako kiti kode maber inyalo duogo koka ng'eny dhano nosega ng'iyo kodi ting'e beti wang'iyo kodgi kata gigo nomba kata tap to be wang'iyo gi ang'iya timajin sechego koro idwa biro mondo mi ikony ko dhano nyaka ti matek e TikTok ka omari hapa ni giwinjo maber wano kwa beleng in fact gino be mapano ogola kamantie bang' sani dweche adek nikech nyocha bwana LTN ka bwana keep ng'iuru beduru ready LTN ka bro kelonu gima modwaro wan sani koro wadwa ng'iya jok moko mabiro gi pichni mondo choknegi jok moko mabiro ne akian sani koro gi sechegi wanyalo choko ni ng'amotho nikech ng'amotho to wabro ng'e ni ng'ani otho gi sani to sani be ing'e ni nyocha osered negi liel ka inya paro group mane gi solo gacha inya paro group ja committee ja ba in fact committee ne walao by the way tindo ko ne walao committee no keni ng'eni gima nyocho mora liel manyocho time mogik mare otuoma mare cho bwana ng'en jogo nyocho red negi ma kata ma chiemo nyocha gi chiemo onge gima nyocha gichamo ka gidhi ka gichopo Kisumu gichako mana gore nikech onge ka giduo ka gigore nikech onge gima nyocha gichamo sani ka kosa ni gigore cho ma ne sujui oendele onyewa onge nyiew geche en ichwang nikech nyocha gichiemo onge gima nyocha gichamo ok chamre to sani ka kineno ne waselao gima wadwok je laino kama ne ka kwadhi bedo mari wan ok wadwok chien ko laino bed kamano ng'ato kotho mwang'en ma to tho wabro chokone an katho ang'e maber mari wacho ni ma engineer Juma the boy otho endigo nindo wabro chokone to kopo ni tu adier to sani ok wabi amini ng'ato wabro biro gi daktechewa mwachwe sandan mwang'e niya ituo kata ok ituo sawa tiuru matek in fact nitie mjengo moro machakre Kasarani nitie Omar dong ng'e nan ga engineer apenjo tich matiyo mina Movin Freeman last word Movin nitie wan kode mjengo moro chakre Kasarani Kasarani en under Tofina construction Tofina gero ute to gin en kambi matimo mok timang'o mok rum koro in fact kacha kopo ni donje kata ang'e ni nena green giming'eyo en mana miel in green koro kopo ni donje kambi gacha inya chako gi lwedo kia tij lwedo inya donje fundi kia kanyero tij fundi inya bedo foreman kia foreman inyalo bedo contractor so
wa offer joma chalo kaka kodi kama mondo mi obi omanywa at least wanyalo manyo ni kuonde ma mijengo tiyo kochuno ng'anyo mijengo ng'eny tich matek kopo ni ng'ama nigi nguvu mijengo inyalo go ng'ato mari ini misekalo mijengo ini ng'ama CEO ing'ama ong'e kama income ne ing'eni ino kitegemea TikTok ini ng'ama Kon Movin Freeman ne offer him a job. I offer him a job, but for nikech okang'e apano onge gima osomo to kopo nitie gima osomo mopogore kod miel to nyalo miyo mondo wang'iyane tich moro ma wanyalo wang'o but gi sechegi onge gima wang'e ni osomo koro sani anya offer tij lwedo wan gi tich moro chakre Kasarani koro anya offer tij lwedo gi sechegi wakuongo watimo uchunguzi wakendwa wabiro luonge kwa setimo uchunguzi oningo beni wabedo gi interview gi jatuo koro wuoyo ne jatuo marach onyalo sim wawa jatuo kiki Nyakora Mogi hapa ni winjo kako gineno pod wabiro kaende gi engineer Juma the Boy medikete mane LTN Low Trending Nation kuma mopande nyenyo lela luongano mari nasho mari chieno jamone mbele chiene meneno mbele miyo Jokama maitu mbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakora Mogi, kakineno kani endi, wan ka iluongo ne, king'iyo ng'eyo kanya nyalo neno, iluongo ne German medical ang'o, kadwa na som, ngini jotelo nyalo neno kanyo no endo Nyakora Mogi, wan ka kuma bende wadhi osiptal achiel kachiel, nwatemo bende ng'iyo wach machando jopiny ni endi ni to en adieri koso en gi miriambo nikech ok wadwa ni jopiny kawe mopogore ne wadwa ni waneno adieri makoponi ati ng'atwa inyore to wakonye achiel kachiel to kata kamano wadonjo kanyo to ka dakteche winjo kanyo ni wabiro to merane iluongo ni Dr. Vicky umo iye piny mowacho ni ati en kik nene kik miwa namba ne kik tim gimoro moro kanyo no endo ne wan achiel kachiel kanyo to koro sebagni Nyakora Mogi gisani kura dieri detam wayudo ka lakini wawacho korka wan ni degini en gima ber to nyiso ni do yienwa yea mondo mi watim research marwa nikech wan waonge gi rach Nyakora Mogi nwadhi adhiya mondo mi wakony brother marwa to kata kamano otamruok ingene sama koro setamore then nyalo miyo waparo moko mopogore ni to ang'o ma ificho iwinjo omiyo wan kaka kinyalo neno wadhi wa explain ourselves jok ma wan to ka daktari winjo kamano wacho ni adieri jatuo emanigo to duogo konwa ni kakoro wuoyo gi ji achiel ariyo adek kaendi jok moko matemo advice wawacho ni koponi ati en yore mag kidney stones to wanyalo dhi Lang'ata Medical kuma bende SHA timo mago gi cover mago te so long as ni ine SHA to cover mago te Nyakora Mogi pod iluongano mari nasho mari chieno jamono mbele chiene mineno mbele miyoko inyalo neno kanyo wan gi LTN kuma bende jakamera nyalo tango ni aluora kik wache ni en gine ni en pang'ang'a kata en gine no manyiso ni wan kachiel watemo bende ni ine gini kaka en wasedonjo iye kanyo Nyakora Mogi to kata kamano otamwa koro gini ka en gima ber pod wan gi interview kacha mwa schedule gi Movin Freeman pod nyalo kawowa mondo kelwa achiel kachiel kaendi mondo wawinjane kaka en nikech koro iwacho ni the truth lie kode nikech daktari to wacho ni adieri makanyo to en koro onge godo ok onyal wacho ok onyal disclose ka gine onge ka jatuo onge omiyo imbe kaka inene kanyo from comment section inyalo konwa ni king'iyo gini kaka dhi
King'iyo story nyakwar mogi kaka dwa biro ka mwatimo achiel ariyo adek kaka nwa donjo mwawuok ma wa introduce motamwa inyalo wachi ang'o? Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ikone daktari winja ni mago jok mobiro ayo penje ni Movin lo. Wacho ni madam Chakonwa ne I know this story and I know this guy. And I know this guy. Kori ngini owacho ni wamiu namba ne. Iwinjo. Wamiu namba daktari. Koro gibo ogocho ni daktari okoni ati adwa miyo jogi namba ni mondo kiki mi jogo namba jogo kiki mi namba but it's okay. Nyakwar mogi ma LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela pod wan kaendi watemo rango mondo wang'i ni to ere kaka wanyalo konyo bro. En mane koro jok mwabiro bende mondo omiwa information mondo mi koro wakony bro gi chuny maler otamore. Wan kaendi gi Bruce Willis LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.